Bedo thuolo mondo Dong' ondik. ung'eyo mano. Ing'eyo pingo sirikal yot kendo kango nyalo wuoyo ng'ene en okil gima okil onyisi gokinyi mano miriambo mano kata godhiambo nikech okil en wacho ni ati ne ok wamiyo judhe tich. Ing'e nitie joma otimo engineering mano wa akia ni university nitie joma otimo engineering, nitie joma otimo plumber, nitie joma otimo tije mopogore opogore. Mago e joma wang'iyo. Nitie joma e that sector gin nyaka migi tich kik upuuza gi. Namba ariyo, ing'eyo Okango nyaka ng'e ni Kenya Kwanza ka plan wan go ma nyaka gi accept. Gimiwa thuolo mar timo mar implement plan mantie. Koro kik en ena koko ni Okango ni wabigo koko otieno godiochieng' gokinyi ka gichiewo niya ni Kenya Kwanza ok ti. Wan watiyo. Gima nyalo nyiso Okango niya, wach finance bill ma giwacho ni ne gin e parliament. Sama ne finance bill oter e parliament kapok obedo act, nomigi thuolo mar pingo. Dong gin gi minority leader. Dong gin gi leaders ma mowuok Nyanza. Tijgi ne gin ang'o? Dak ne giwuok Nong'iewo oko. ji te. Dak ne gikaw mace moro ma e parliament cha gilalgo. Dak ne gikaw speaker gi giolo kuome pi. Kata gi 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 kidnap. To kata kamano Nikech un ok une ni gini kata dhi hinyo gionge jopiny. numbers, Ne ing'eyo, ok une at ni least gini ni dhi hinyo effort, jopiny. onge gima hinyo jopiny. To sani Nikech uyie ni Finance Act ni hinyo jopiny. onge gima hinyo jopiny. Un Gima kaka jo timore, sirikal gima ok timore, uyie. wan wacho niya, Eh. ni ok wakaw gowi. Ing'e neno ka sani president nolando niya, Eurobond ma 2 billion US dollars cha, waseyudo pesa midhi chule next month, 300 million US dollar. Manyiso ni wadachako chulo gope ka mondo wagol osigo ma jo Kenya oting'o. Wabed gi economy ma stable, wabed gi policies Omulo ma wa- wa- sound. wawuoth ane ler. Finance Act ni be un uyie ni ohinyo jopiny? Koso Ing'eyo, ok uyie? nitie gik Wadhi moko achiel kaka jopiny kachiel. nowuok nogo koko e wach ID ma mano to kata wan e Kenya Kwanza nwanyiso Kindiki ni Mondo gino ogole. gini pek. Mano to be ne Mano onge mane kata e ogole Finance Act. 100 mano to An policy awacho mane Finance ogolo Act. mano policy mane ogolo wanyiso ni oduok piny. Wach marriage ma koro okang' gini okawo wuok go ng'wech ma giringo ni ong'e nokango owacho acha niya ing'e ni arus en privilege. Eh, koro ginya winjore gi jaode ka jaode nyalo chulo 50,000 ka en ok onyal chulo. Ing'e mano luxury. Ing'e niya wan wang'e gik mo wan gik mwago tax. Mano an ok awuoye, an Lakini- awuoye wach mar Finance Act. Finance Act. Chik mar Nitie- omenda mar chik mar uyie omenda. kaka sirikal ni ah ing'e ni samoro ng'ato ang'ata mantiere kamoro nyalo wacho ni gini to nwatimo to nwakier. Un kaka sirikal buyie ni nitiere kier Onge moro kama e chik mar wakiere. omenda. Onge kama wakiere Trevor. Kata mana atamalo mar osuru moa mar mafuta moa e Mar aboro modhi mafuta- apar mar mafuta gauchiel. Mano nyalo pod ne onge yie makosa ka. 16% ma wan to wasenyiso sirikal ni giduoke 8%. Bas, to dong' mano e gima Members nie of chik mar parliament, omenda. Gima tero ngima members of malo. parliament, Mano gima tero ngima malo. members of parliament nigi mandate mar review ma ginyalo review wach mag taxes mag fuel mondo ging'e niya ang'o manyalo duoko fuel chien. Mano to jukumu mag members To of un parliament. kaka jo-Azimio ere kaka Lakini ukelo wachno? taxes mopogore opogore wan wacho niya wadang'iyo joma nigi pesa, joma osebedo ka gin cartel, joma hinyo jo Kenya ma ok chul pesa, maringo osuru nyaka chul osuru. Mano miyo gigo koko nikech okang'o gi nosebedo ka osuru, koro sani nyaka gin be giting' osuru kaka To dwarore. okang'o kata giwa ywak kamano, un dak usekele chik maro mar jo dho ngere.